kabisa. Erokamano. Kapod wang'iyo mana sekta no mar michele, jatelo neno kanyo ka kinde mokalo ne nitiere chenro manoketi mar riembo winy e puothe mag ochele. Ka bende nwaneno nyaka ka nitiere teknolojia manyasani mago moting'o drone mane ringa e wi yamo to kendo dhi to keyo kata kuoyo yedhe moko mane igeno ne dhi riembo winy. Kata kamano Elizabeth Adongo en japur mar ochele kaunti ma Kisumu. Owacho ni wanyalo yudo e gima deriemnwa winy ka ok watiyo gi physical method mar liyo ne winy bagi gi kidi. Dipo ni chenro ni nochung' koso nogik kanye chenro manoket mar riembo winy e puothe mag ochele gwengego mag Ahero? Chenro nokochung' en ani ng'eyo ni Ministry mar Agriculture wan gi Directorate mar Crop Safety. Koro chien katicha chemical mitiyogo mondo mi oneg winyegi ne onge. To nabedo gi thuolo mar bedo gi director machiegni kane wan kod workshop moro Nairobi, kendo nowachowa ni sani koro en gi enough chemicals ma kapo ni weche mag winy ochako bedo ni biro chando jopur, taparo ni wabiro miyo jopur solution mayot mar dhi kelo ndege mondo mi okony jopur kik michele kethre ni mar winy chamogi. Erokamano.